The church and the state must work together. Korom gajang igni adek nyaka ne Ramogi TV donje yamo wasebedo kwa manyone oganda weche mag siasa kotelo kabende waketo oganda ing'eyo kotenre gi kaka yamb siasa osebedo kawuok e kor gwenge mapacho kae. Watu kod mogo kuom jotelo mapacho ka kod jopiny mopuoyo kenge mar Ramogi TV osekawo mar menyo pach oganda gino mosemiyo jotelo kawo kenge makare mag siro chike makare kendo kwedo mago mahinyo oganda jokenya. Welcome to the new Ramogi TV ne odonje yame kinde mane liet mar siasa mar yiero mag 2022 no ochwakore kendo oganda ne timo ikruok ne yiero makamano. Gino manomiyo wabedo ewi kokwa mar menyo weche mag siasa ne oganda. Higni adek bang' ket mare ayanga, Ramogi TV osewuotho nade e yor siasa. Watwak gi jaod bura makarachuonyo Dipo Kuome kod jaod bura mawendo Walter Wino. Umiyo wabedo gi yo mar reaching jopiny, yo mwatundo go it jopiny. Wawuoyo gi jopiny through you. Kan gi gimoro kata madwa mdatim. Kata katimo gimoro ma very important. Tumiyo jopiny ng'eyo gino. It telo gi kaka itayo piny olokore e gwengewa nikech gimiyo real time news, gi criticize where necessary, gi puoyo kuma necessary. Koro kitimo gimarach kamoro ting'eyo ni gino biro bedo reported kata obiro ng'ong'ore oko ka Ramogi olande. E kinde ng'anyo mar tipo manobagi e pacho ka, jotelogo wacho ni okang' mane Ramogi TV okawo mar manyo pacho oganda nomiyo gitimo yiero makare od bura kendo tamruok chike mane dhi redo ngima ne oganda jokenya. Ywak ma jopiny nigo thothne ne wawinjo media and makarwa kacha jopinywa gin joma winjo Ramogi. So decision mane wakawo was majorly based on the fact ni ne wawinjo kaka jopiny ok dwar wachni through Ramogi TV gi Ramogi Radio. Ka ai to decision weche ma jopiny wacho nwago e mar guide kaka dhi vote e bunge. Ndalo machuok kende bang' yiero mag kor gwenge mag duond bura mar ODM, tend duond bura no koro po okang' mane Ramogi TV okawo mar tang'o chal mar kuonde gombolo gino manomiyo gikawo kenge makare mane oni chendo no tim ma onge ng'ikruok. Yiero ma otim mar delegates ma Migori ne Ramogi otime coverage maber kech thothne reporters owuotho kuonde ma gigi timore to sample kaka gigi atimore ma omiyo wang'eyo kuonde ma gigi nitie to kendo ne gichako timo ma kata chiwo ripodni kapok otim yiero I think a day to mane waneno kata tulo manotimore Rongo ma nomiyo wabedo gi ikruok maber kaka party e odiochieng' makoro ni time welo ni. Giwacho ni Ramogi TV oseloko kitelo anyata e gwenge makaluo kaluwore ni Ramogi TV menyo nyaka jotelo mapacho ka kendo kete wang' oganda chenro magisebedo ka gita e kor gwenge. Nyocha wan kod medical camp. Mani wagolo medics from US, Piraboroga Beach. Nena big thing, majio biro for theatre experts and what not, ninitie. Na wuoyo gi jopiny through Ramogi TV. Mawach notundo kamora mora. I tell you, biro moro mapok na neno. Nitie kaka jo Ramogi ne nyiso tang'o ne jopiny kaka jo pur mar niang' ywak. Ndalo mapok nochul jotije mag Sony pesagi, mosachgi, ne Ramogi dhigo mbaka gi jotich ma Sony, kaeto ging'iso jopiny kaka jotich ma Sony winjo matek kata ywak ne bet ni pok ochulgi osara. Koro magi nomiyo an bende ang'eyo gima timore e ground ma engage sirikal chulo osara to gi chulo jopur pesagi. Masama wawuoye ni jotich ma Sony ang'eyo ni nosechul thoth pesagi odong' $800,000 ma kata week achiel mokalo ncha tero kendo wach ne od bura mondo apenjgi sirikal ni to gichulo pesagi karang'o Nyasaye yudo duoko nabiro communicate ne jopiny. Mae pach gewi ng'ur moko ma osebede wi kaka Ramogi TV menyo kitelo mapacho ka. An kana wach kechi no biro amiyo ji chiemo oluongo gi kapogo basa di piny lich ma kuka basa no dhano bire gibiro watimo mano katimo public participation wanyisogi gibiro ne ok ginyal biro kaka tano kaluongo gi. Ka inwang'o opponent na kanitie gima timo maber miparo no nego beni jopiny neno timiya miya nafas mondo nyis jopiny an be kanitie gima timo maber kaka gik mulando ga gin gik matimo maber kaka sani atimo mang'eny maber tu nyisa ni jopiny na timo ang'o gine maber. Jopiny bende onyiso mor margi wi kaka Ramogi TV osebedo kamanyo telo gi siasa mathurka. To nikech kata mana governors wagi sana governors mag Iluo ka surely gitimo ka osemenyne kod Ramogi TV. Ramogi TV ema menyo negi ni mae monego utim ema japiny dwaro.
Koro kosemenyo negi automatically gino nyaka koro timre nikech Ramogi osemenye. Kuom sirikandwa mar Kenya kae. Ulandonwa maber kabisa gik matimore ukelonwa makare. Wadwokonu erokamano mondo umedi tich maber kaka utieno ero.